nango ni ben nitiere rem kamoro ahinya nyane student governing council ing'eni gima timore owinjo beni loch complain ka delegate system en mar Kenyatta University kende but mae gimitimo across all the institutions and gimomi kelo yiero ni nyithindo or delegate system oyier ng'at ma gidwaro koro ka loch girin chodhi yiero to loch oyudo kura 2 mar delegates out of 54 it means ni nyithindo ne okohere okonyal ing'eni. Let me tell you one thing. An kaka ng'at mose bedo kod lony. Koro ere kata no koere koro wach mantiere ka en kaluore kod ang'anyo maket kod magi. Kore madwaro nyisi. Seyo. An kaka ng'at ma osetiyo office. There's always a problem mar jok maparo kaka gik moko winjo tim. Kaka ng'at moseket kanyo mondo gik moko winjo tim. Leadership nitie to provide direction and discipline. Ineno. There's a way of doing things. Sani okowe wach sijui kia delegate system or something. What discuss wach mokelo waka en ng'anyo and ere kaka wanyalo konyo wachni sawa lecturers also they strike 6 months what needs to be done to student body student leaders but a student leader okomin ni lethol in sikitero mana nyithi wegi endara there are different ways maji nyalo bedo godo piny and come to an agreement ineno we have different diplomatic ways mag timo gik moko ok saten tibim tialala kod ria kodi neno wadwa maloch en mober en mar TB mitiala kod e gin chodo kura 2 ineno but nitie gik mang'eny man delegates ng'iyo kuom ng'ato mondo mi yieri koro kipajana no ni for example the UASU leaders the current student leaders and the UASU and the government jogo winjo speak one voice especially the student leaders mag public institutions winjo gi sit down and they agree on how this thing is going to work. Well, Constant Nwasonga, gini no se megi 3.1 billion. Gitamore kao. Billion. But with this, gini bend again parents. For how long are we going to wait for them? Mondo giduog back to classes, mondo gipunj jo. Wan be kaka nyithindo marito gini. Ineno. Mai wach munjo beni wa discuss. Ere kaka gini. Ere kaka wadwaro konyo situation ni. Wach delegate kod yiero.